to med ya jo ne opira ni jo ne opira ywak to jo ne opira ywak ang'o jo PL jo EPL jo league kubwa jo jasi gin ng'eno kine mipira maonge jasi jasi be nyaka ndike nyinge gi namba mogoyo to make the water smash obiro ot komer to make the water be kata kongo no ko lipi ene gi original masa moro yudo kanodhi madho kata mana mesinga ne moro kai to we will time mane gi winjire gi chiegno duoge ot we will mudugo ducha to kara jobol kare wi will manade ne ya to opira kare tinde joka ogi tugo manade ne ya ato dhio wuok gimomiyo anyero ni bang okay ok ni chiege ng'ama rach chiegi bendo dhio kete mana kama ler onyise ni yawa wuon nyithindo ni wuok kae maber mane warwaki maler mane warwako ni mana jesi ja opera wada jamani yu namba 7 mondik mana nyinge turuge wunya tanga wunya kure wunya seme mera wunya seme kadho gi jesi na namba 7 dhine no opera mera mako donjo kucho to redhore Red Bull matini mani ngeno odonjo chon makata mipira poko chakre pod itango ali kickoff koji pod wuoyo to gine menege teli winyo ni wang ni season dhi nade gine joma ng'iyo season momoro mani wiro cause nen for cause bin tele Sudan gima to alafi amati nglafa laughing yani gimimi anyero mogi ni chiege dhi penje ni to jasi manini wuok godo ja opera jane opera maduong ma overseer VR won makoko neno kaka mipira donjo to kwan ere jasi mani wuok godo ot ni dhi neno opera to obukore ni chiege niya niyo ni kani neno kapogo bagere bol korumo to Runi no miyo kani Alikiba sati Alikiba goga mipira awinyo no go mipira tisedu kudo kani no miyo Alikiba giazati kani yembe no neno ni mano chuny mar kani kugocho the spirit of kana ngogere ni eno ko to ma the once spirit meno ywe mpera ni neno kanyiti ni once spirit sati lawi tedo kanye no duogo ot gi law mopogore gi mano wuok godo ot mano dungo pimo wich jone opera wateru we kot kongo okrew gi gine in fact kongo tinyare go opera but opera mo okrew gi kongo mer be okdwa kongo to mad matin to mano be kawacho na wuondo mano bariambo